Maloso nyamburke garaj mopogore opogore gin giwacho ni gidhi chamo sikuku mopugno kendo makare kaluwore koda medruok e kwan geche magiloso pile ka pile. Kata kamano wakwanegi mana hawi maber. Ka wadhi mbele ni riwruok mar jodong Luo osebed ka iseyo e yo magitimo go tich gi kaka jodongo kaka machielo gin bende giseyo josiasa makaluo ni tamo gitimo moko kuom tijegi kaka jodongo. Penjo maduong' en ni jodong Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders bende pod itimo tijegi mane omiyo riwruoggi no olosi, to bende oganda osemiyogi yot kata lwasi maber mar timo tijgi. Ripota marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nobedo gi twak gi jaduong' Abela Abuor ma en ruodh goro mar riwruog jodong Luo kendo kelonwa sigana ni mar ting'a jodong Luo. Riwruok no mar jodong Luo bende ong'ere kod dho ngere kaka Luo Council of Elders osebedo kuom higni malo 60. Riwruogni ne ochaki mar kelo oganda Luo kamoro achiel kod tije mamoko ka ok oweyo oko chiwo yo mar siasa e kind oganda Luo. Wan joma johera makata ka jaduong' onego chiaye dalane naneno okawo chiaye ring'o matin tero ka jirande on teno yo komera gimoro dhi ocham to bende gikia kata no chiemo iloso kanyo. To nikech era no ema nomiyo Nyasaye omiyo wan gimoro achiel nyaka sama wuoyo. To sani orumo kabisa ma wera dwa dong' ni josiasa ema dwa koro bedo joma lich. Puonjore were matinde yorego mag dak makare bende gin moko kuom tije madongo mag riwruok mar jodong Luo e piny Kenya. Kata bende riwruogni mar jodong Luo nitie kod ting' madongo kendo mabeyo e kind oganda Luo. Penjo osebedo mathoth malo duoko e yo ma bende gitimogo tijegi. Koro miyo wan jodongo kunyal wacho ni onge gigi monego watim. Wanyalo ng'ado rieko. Kech wan be wang'ado mana rieko. Nasomo buk moro mane Profesa Masruyo ndiko. Ni jowa ng'iyo ng'ato kaka ochalo. Ni tichalo nade, tia kanye. Anyalo paro kamoro function mona adhi liel moro maduong' kabisa. Na bedelo gila mana mar jowo mang'ongo mar wako mondo nego ni mato mang'ongo. Abedelo e nyim nyithindo kamata nyithindo bede kom. Gima kama joganda wakelo kuom wawegi. Ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi koro dhi kalal to jodongo ma onego chiw yo makare oling' thi. Wan gi chenro ni wachak e Homa Bay higa mokadho dwe mar 6. Iluongo ni piny Luo. Mae mwadhi keto timbewa kitwa gi timbewa wadhi puonje kitwa gi timbewa kaka ne watedo, chimbo mane watedo, kaka jowane miel, gigo mane watimo chon kata thumbewa mane wagoyo nyatiti gini wadhi timo chieng'no. Wadwa ni waduog gini mondo wan be wabed go oganda. Uneno kaka Masai orito margi ka. Ruodh goro mar riwruok mar jodong Luo Abel Ombur wachne dieri ni oganda Luo kiti kod timbegi mathoth nyaka sani koro lal. Gin mowacho ne ikelo kod gik mathoth ma oting'o somo kod lony manyasani. Jowa mosomo ema wite. Ke jowa kosesomo gidhi loka giduogo koro gibiro gi chike joka. To joka be kowe chikegi kiti gitimegi giluwo kabisa. To un kubiro ka to ketho mawa ni wan koro ot mangima ji wache mana kisungu. Dholuo nuweyo chuth nyathi okia kata ni marombo madiel nikech kitwa waweyo wadhi e kit joka. Omiyo wan joluo walal. Wakwayo kaka oganda penjre uru nang'o moyo gendinigi kata kidhi ofis. To sewinjo ni ng'ane ma dhodgi no. To chaka makodi gi dhoge. To wan ka isedhi ofis wache ni no nyango molo. To kisungu moriere ni no kisomo. To somo oko ulo ni ng'amo some mariek mondo luor ni obed kaka ne wantie chon. Jaluo ne nyathi ok nyal bedo ka nyathi kata beda piny kikadho. Nyathi chung'ni mane kit jaluo. To wasomi emo kelo gini. Riwruok no mar jodong Luo kuom higni mathoth osebedo bende ka gayo wechego mag siasa e kind oganda Luo. Kata kamano chal ka gima tijni mar ogae ok dhi makare kendo jodongo giwegi ema nyaka sani koro ywak ni josiasa oketo gi tengi. Ruodh goro mar riwruok mar jodong Luo e Kenya mangima Abel Ombur wach ni josiasa ema oserem nyiso luor ne jodongo. Kane wadhi rwako odung' gi randa machane but jodongo kendgi ma joma nobiro mana kaka jone mipira wan ema waweg mipira. Mano nwano fafa. Nokomiwa thuolo, notamo kata wuoyo, kata kombe manwa bere ne onge, ng'ato kaka an ma wuoyo ni.
Nyathi moro ma koro sayo no mondo wena kom. Tani ruodh goro magini ne marwa. Nyocha chako luongwa rongo gine ka. Oma Bay ka. Kwa biro jadungo dungi rando lungi mano gola ma Migori mabor. To wadhi kujo makata ng'amo notice ne wantie kanyo onge. Mondo mi kata jadungo dungi randa wuoyo ni kae moyiro nafas opuonje nyithind Luo. Otamwa nyithindo gi ong'e mana jo siasa. Kuom kinde malach jodong Luo e borruok margi oseber ka iseyo ni ogichung' adieri e wechego mag siasa. Iwacho ni moko kuomgi osebedo ka tiyo kod lew ma gintiere godo e manyo pesa kuom josiasa. Gino momiyo kuom josiasa oserem kata miyo gi luor. Kata sirkal kwecho. In mibunga michung'ni, in MCA midwaro, in governor, in senator, in woman rep, in bi kwechi wuothe mieri je kidwaro ombulu. Dong man in bi kwecho. To kisedhi kwecho omiyi ombulu no. Koro joge kubiro kuomi tituone gi chandi gi kwecho. Okoro kedwa neno gi giwang'i. Koro iloro ne gi dhol, simbi ng'ate mango, ni PA, ni jadungo dech. Tana sebedo gi joge onge dech moro. Kaka an mawuoyo ni. An ko gisa yiera yudo welo mang'eny. Gadiera, gilima. To gibiro mondo wang'adre rieko. Rieko mwang'ado negi, en mane dhi kwa ombulu mos. Ok idhi dhao, ombulu isero. Pogruok bende osenenore e kind jodong Luo kuom higni mathoth. Gino bende koro kelo penj maduong' ni to ere kaka giriwo oganda kaka achiel kuom gigo madongo monego gitim ka gin giwegi emok gibedo kamoro achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori.